Opakro nyikwara mugiro kama na nyako kitera mugi TV kaune wang sae chenro moro mar duol mabire kidienje ariyo mokwongo onyisi weche mosebedo katimore pacho kaka wantiere ka gi Belinda Phillips Nyarge Makala kaka jaloko marwa. Kidienje mar ariyo wadhi go mbaka gi Dr. Ouma Oluga. Dr. Ouma Oluga en jagoro mar thieth e migawo mar thieth kata Ministry of Health. Wadhi go kode mbaka e sirkal kod dongruok chenro mag SHA to gi penjo moro makamu no penjo gi geso ni tang'o ma gisekelo ne jokaluo mondo mi okonyre godo mondo gimbe gine ni gine sirkal. Mane mbaka mbrogo kode bang' daka moko machuok imbe dwaro winjo pachi 2-3-6-0 e kaka inyalo yudo wan kaka pile. Nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach dendo Ombija Taya, Nyakwar Guok Ocha Pesa. Magi weche manyien ma wan go. A full delimitation generally requires about 2 years. Experts will tell you, and we have our Professor Francis Adol here. Duol mar IBC oyango ni thuolo mantiere sani nok mok ginyal goro kiewo manyien ka buche manie doho bende medo rocho ikruok ne yiero maduong'. Bura wi nek mar rawera Albert Ojwang mane onegi e tesind obila koro yangi ni chakore tarik 7 dwe mar adek higani. Akingli bimbe chandowa kabisa, chandowa okwa pur tasebedo ka onge gimora mora mar nyalo yude season mar upon gi chiri. Tido karabolo nyaka manumu maembe oyukte irume yath. Jodak ma Kingli omako bimbe masandogi kendo chwaro ne jorit lee mag bunge KWS. Ero kamano, duol mochung'ne yiero pacho ka IBC ok bi nyalo goro kata pogo kiewo mag gwenge manyien motelo ne yiero maduong' mabiro. Jakom IBC Erastus Ethekon wacho ni thuolo magidong' godo ni tin ma ok gibi nyalo tayo chenrono ka bende buche mapod nie nyim doho bende medo keto hinga. IBC kata kamano dhi chako chenro mar kawo pach jopiny kod puonjo jopiny e wi goro kiewo mag gwenge motelo ne yiero mar higa mar 2027. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero no wachni. Dweche 18 motelo ne yiero maduong' mar 2027, IBC ogoyo bade piny ni gionge kod nyalo mar goro kiewo manyien mag gwenge motelo ne yiero maduong' mabiro kaluwore kod thuolo machuok modong' kod buche motenore kod wachno mapod nie nyim doho. Jakom IBC Erastus Ethekon olero ni chenro mar goro kiewo mag gwenge nyaka tim higa achiel motelo ne yiero maduong' gino ma ok nyalre kindeni nikech chenro ma kamano dhi kawo thuolo mar higni 2. A full delimitation generally requires about 2 years. Experts will tell you, and we have our Professor Francis Adol here. It takes 2 years for us to complete that comprehensive delimitation exercise. And of course, we are aware of the limitations placed by the Constitution as well, under Article 89.4, that requires that a boundary review that is intended to be applied in the general election, for example, the 2027 general election, must be completed at least 12 months before that election. Kopogore gi tieko goro kiewo mag gwenge higa achiel motelo ne yiero maduong', IBC bende dhi tiyo kod ripot mar kwan jo-Kenya e goro kiewo makamago. Kata kamano, IBC ok nyal tiyo kod ripot mar kwan jo-Kenya mar 2019 bang' doho wito oko ripot mar kwan ji e counties mag Wajir, Mandera kod Garissa e higa mar 2020. Kaluwore gi mano, IBC biro rito nyaka tiek winjo bura makamano e nyim doho mar Court of Appeal motelo ne chako chenro mar goro kiewo manyien. So until the courts resolve that issue of that population census report and the litigation around that is resolved, we can therefore not use that data for the discharge of our mandate, and therefore our work to that extent will remain hindered. Kakayo maber matimo ikrok malongo ne yiero maduong' mabiro, kweth mar Ethekon ong'ado gi duol achiel ni chenro mar goro kiewo mag gwenge ibiro tim tok yiero mar 2027. So therefore what we are telling the nation is that undertaking full delimitation alongside these other competing and equally critical obligations would create significant operational bottlenecks and may, and I insist, may compromise
the overall electoral preparedness for the 2027 general election. The Commission has made a decision to undertake limited and phased activities towards electoral boundary reviews without compromising the quality and the level of preparedness for the upcoming general election, which is fast approaching. So we are therefore telling Kenyans that substantive boundary delimitation will be undertaken after the general election using the legally and nationally applicable population census. IEBC bende olero ni kata ka ogor kiew manyien mag gwenge, onge kwan manyien mag od bura ma idhi medo ewi 290 masani oyang kod pend chik. Kata odoko ni gisebedo kod midhiero makoni kod kocha, IEBC osingo ne oganda jo Kenya ni gidhi bago yiero ma ohuyanga kabe ne gigeno chako chenro mandiko jogombulu manyien e tielo mar ariyo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nonro yango ni atamalo 34 mar mine mapacho ka osekale lwenje mag kit chwech ma oyangi gi report mar raput mayande ochuogi mondo kony tieko lwenje mag kit chwech. Report no chiwu ne jatend piny Kenya William Ruto. Sharon Ong'ao nigi ler mar wachni. Kaluwore gi nonro mar report mar chal mag lwenje mag kit chwech mosebed ka inono e kinde thuolo mar higa achiel kod aput manochuogi gi jatend piny kotelne kod jalupo gai machon mar doho Nancy Baraza. Report no yango ni lwenje mag kit chwech osebedo kalandore e kor gwenge mapacho kae. Report no yango ni kwan atamalo 34 mag mine mapacho kae oseyudore lwenje mag kit chwech chakre tin mag ka gin kod higni 15. Kwan atamalo 13 mag mine mapacho ka bende oseroch ratichgi e yor terruok e kit ngimagi. Report no bende yango ni kinde thuolo mar higa 2022 gi higa mar 2024 maromo mine 1639 bende osenegi kaluwore kod lwenje mag kit chwech. Okang' manyiso kaka medruok mag lwenje mag kit chwech osebedo ka medore pacho kae. Kaluwore gi nonro, thoth nek mag mine makamago ne otim kod jogoeko machiegni kodgi, manyalo bedo joutegi kata jokanyo mag familia magi. Nonro no bende yango ni mine mantiere kinde higni 30 nyaka 44 ema ni buche makamago oyudo, ka ripode mag nek mag rowere ema ni thuth. Apud no bende notimo nonro ne counties mane ripode mag lwenje mag kit chwech omake mach. Counties moriwo Nairobi, Nakuru kod Meru noyudo kwan mathoth mag ripode mag nek mag joma mine. Kata kamano, seyo pod nitiere ne buche mamoko ma ripot maggi ok ochiw. E kinde thuolo mar higa achiel mane gidhi nyime kod nonro, apud no yango ni achiedh nade kaka kawo kum ne nek mago mag mine pok oyang malong'o kod doho mapacho kae kaka ketho. Jomoroch ratichgi bende samoro ok gin thuolo mar chiwo ripodego. Nonro malong'o mayango kwan mag oganda mosedore lwenje mag kit chwech bende piny Kenya onge godo malong'o, ka achiel kod nok mag kuonde malong'o ma ichiwo ripode mag lwenje mag kit chwech, ka thothgi nyaka yud mana sir mondo chwale tijegi e yo makare. Mondo tiek achiedh nade makamago, apud no okwayo mondo bad migepe mag piny owacho okaw ting' mar nono buche mag kit chwech kendo winjore chiwnegi tarige mogik mag chiwo ripot makamago. Mondo tiek timbe motenre kod lwenje mag kit chwech, apud no kwayo mondo ket chike malong'o, dhoudi mopogore mondo lok kitgi kod timbe magisedak godo kuom thuolo malach, kendo dwaro mar tieko lwenje maket kod mano obed ting' mar oganda duto. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kwa kanyo ni bura ewi nek mar rawera Albert Ojwang mane onegi e tesend obila ma Nairobi Central biro chakore tarik 7 dwe mar adek higa mwantiere ni. Jayal buche Diana Kavetsa ne ogolo chik mager ni burano ok owinjore ochop dwe mar 4 kapok orumo. Tarige mag winje koro dhi bedo tarik 17, 23, 24, 30 kod 31 mar dwe mar adek higa mwantiere. Kavetsa onyiso ji duto monywandi burano mondo lure kod chike moketi ka kapisa mochung' ne nonro kod jomin buche bende ome chik ni ochwale doho joneno duto kanyakla kod neno mabiro konyo e yalo burano endo. Joneno ma ok owinjo yang e lela biro chiwo nendgi ndalo 2 mokwongo mar burano, ka achija auchiel moting'o maneno CS Samson Talam ibiro med geng'ne mondo kik giroch burano.
En mor ne jopuonjre Sebastian Onyango manyoro ne odok nuoyo grade mar 9 e sikund primary Manyakwere sub-county Marungu bang' rem yudo omenda mar donjo grade mar 10. Sani japuonjre no yudo sir kendo rwake e sikund sekondari ma Oriwo. Jafwambo marwa Ali Abich miyo ler. Japuonjre Sebastian Onyango koro nyalo buonjo kendo dhi nyime gi chenro mag somo e skund jowuoyi Moriwe ka chud bura ma Karachuonyo kama ne oluonge bang' timo penj mag grade 9 e skund primary Manyakwere sub-county Marungu. Japuonjre no odiochieng' manyoro ne odok nuoyo grade 9 e skund primary Manyakwere kaluwore gi onge mar school fees kod mwandu mamoko mano nyalo tiyo gi sombe e kinde ma jopuonjre mamoko mane gitimo go penj to dhi nyime kod somo e skunde mano luonge riyo mar yudo somo mar japuonjre no ne ochopo ir jotelo mopogore makoro ne okawo ting' te mar sombe kendo Sebastian ne ok opando morne bang' donjo e skul ma Oriwo kama ne oluonge. My parents were not able to take me there. Then I just decided to go and repeat. And now I am very happy now that I have been admitted in a senior school which I received my admission letter from. I'm very happy and thankful to those who have supported me to reach here. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, jaod bura mar Angwere Dr. Lilian Gogo, kaachiel kod jochiw kony mamoko ne ochiwore kendo kawo ting' mar japuonjre no kama ne gichulo ne school fees te Oriwo kaachiel kod mwandu mamoko mabiro konyore gi chenro mag sombe nyaka otiek somo e skund no. Adwa nyiso jo Kenya ni Dr. Lilian Gogo biro chulo fee mar Sebastian e higni 3 modhi bedo godo Oriwo Boys ka chakre grade mar 10 nyaka grade mar 12. Hello, Nelson Adoko Foundation ne wachopo kanyo wayudo e weche mag mbui ni wuoyi matin Sebastian odok mondo nuo grade 9 ka jowadgi to this school. Kane director Nelson Obonya Adoko winjo wach machalo kamano to nogo simu mowacho ni waring Nyakwere school kawuono gokinyi kendo the first thing mwatim wadhi wang'i ni fee mar first term en pesa di mane gi mane wakuongo timo. We went kasto ne wadhi mwachulo fee mar first term no. Director migawo mar somo e kaunti ma Homa Bay Eunice Ahemba manotelo e chenro madhi omo japuonjre no e skund primary Manyakwere sub-county Marungu ne okoni Sebastian biro dhi nyime kod chenro mag sombe maonge ng'ikruok kata matin. He's going to pursue his dream and just to confirm that he's not just going to be left here in uniform and not part of the program. With me next here is the immediate incoming class teacher for Sebastian who will issue him some textbooks here. Ka japuonj maduong' ma Oriwo Tom Amadi ne opako jogo mane owuok oko mar kawo ting' mar japuonjre no ka okono biro dhi nyime kod sombe maonge pek kata matin. Antija kaka principal en mondo mi atim gino ma sirikal dwaro. Sirikal dwaro nyathi ka nyathi mondo mi ochop lekne kendo dhi e secondary school mondo mi gisom 100%. An mae gimomiyo abiro mondo mi amany nyathini kaluwore gi directive mar ker marwa Honorable His Excellency Samoei Ruto William Samoei Ruto mane ochiwo chik ni mondo nyithindo gi nyaka wadwargi mondo wakel gi school. Teacher mar Sebastian Onyango kendo kawuono an gi moro mang'eny kendo agone Nyasaye erokamano kuom yo moseyawne Sebastian kendo sani koro nyalo dhi e skul. Wago erokamano ne jo media kuom tich magitiyo maduong' momiyo wach Sebastian ong'ere kendo sani oseyudo konyruok. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Doho jiwo jaohala Dr. SK Macharia ma bende en wuon Royal Media Services kod jago momako bura e wi kambi okumba mar Direct Line Insurance mondo bed gi twak gi lalruok e kindi kaluwore gi bura manie nyim doho no. Jago moro yande odhi e doho mar kwedo okang' mar wuoyo board mar kambino ma iluongo ni Direct Line Insurance. Ifinyakidi nigi ler mar wachni. E doho ma Milimani, Bore, Nairobi, jaohala ma bende en jakom kambi Royal Media Services Dr. SK Macharia ochopo kaluwore gi chike doho ne bura e wi kambi chiwo kumba man nyamburko Direct Line Assurance Company Limited. Yuarruok e wi kambino ne omuoch dwe mar 9 higa mokalo
bang' apisa moro mar Direct Line donjo ka odwa ni Dr. SK Macharia makne bura gi seyo mar wuoyo oko bod mar Direct Line ataro mar chike doho. Achiel kuom buche mane winjo kawuono en mar pok ma kambino mag jokanyo. But you will note from the court records in various matters touching on shareholding and directorship that it's the plaintiff who keeps on filing application after application. If those applications can be done away with, then it will open an avenue for addressing the substance of the case. But the moment parties keep on pumping applications, we will never move. Kata kamano, doho jiwo jamak bura kaachiel kod Dr. SK Macharia mondo lalre makare wi wachno mondo giyud kaka inyalo sud nyime kod burano moloyo siko kichwalo ng'ur mopogore opogore doho. If all these matters were before me, that is what we have done. And now this Direct Line issue would have gone long time ago. So the parties, they know their position. If you are not a shareholder, we say you are not. If you are a shareholder, we say you are. And then now from that we are able now to move. Please. Yes. Find a way out. Thank you. You are a senior most here, isn't it? Yes. So I said find the way out. Speedy hearing. Speedy hearing. And you also get a decision. Ng'eto mar bura kaponono Dr. SK Macharia nodhi ataro mar chik kuom wuoyo bod mar Direct Line. Ibiro tim tarik 12 dwe mar 2 higani. The alleged contempt, the alleged contempt which my lord has alluded to, were not filed by any party formally, so as my lord would issue orders and requiring my client to appear to show cause. Parties through their counsel will sign the written consent by you. They sign so that there is no avenue of saying I didn't participate. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom skunde manie rang'iny mar C4 e counties ywak ni giyudo kwan jopuonjre manok madonjo e grade mar 10 kendo mano miyo giluoro ni ginyalo podho ka ok oresgi. Jafumbo marwa Simpro Sekinda miyo walero. Chenro mar rwako jopuonjre skunde mag senior igeno loro ayanga e giko jumani. Kata obedo ni nitie ripot ewi skunde mar rwako jopuonjre mathoth moyo kwan mowinjore, moko kuom skunde mag C4 to ywagore ewi kwan matin mar jopuonjre mosedonjo e skundego. E kaunti ma Siaya, skund sekondar ma Kabura kod mano ma Mahero, nyaka sani osemana rwako jopuonjre 4 skul ka skul, ka gijiwo jonyuol mondo omed tero nyithindogi e skundego ma gilero ni omewo gi mwandu mag somo. Wan gi facilities maber manyalo miyo somo mar STEM kod social sciences mondo chiw e yo makare. Wan gi laboratory, wan gi jopuonj moromo maber manyalo puonjo those pathways fairly. Jopuonjgi koro ywak ni kwan matin mar jopuonjre ma giyudo otenore kod weche mamoko kamoting'o chenro ma sirikal notiyo godo e pogo jopuonjre e skunde. Nyalo bedo ni chunygi mang'eny nyohero sport to jogi to ng'enygi to ng'enygi nodhi mani national schools. Mae moweyo day schools odong' ma onge nyithindo mang'eny. Komachielo skund sekondar ma Muer moting'o jopuonjre madok pacho kod mago madagi e skul oyudo jopuonjre 35 kende, kata obedo ni gigeno yudo jopuonjre 135 kende. Pod wan gi space mar nyithindo 100. To kata mana mohingo kanyo pod wan gi facilities manyalo accommodate more than that. Kata wanong' na nyithindo 200 pod wanyalo accommodate. Keche wan ga very big dormitory kachacha. Ma nyithindo koro moro cha is empty. Koro nyithindo go pod wanyalo accommodate. Kata mana gibed ni gin jo day kata gin jo boarding. Kata boarding ga wanong' mana over 100 pod wa accommodate. Japuonj maduong' odok ne skul okolero ni skul osebedo kata maber e piny madongo kendo jonyuol ok onego luor tero nyithindegi. Wan gi mean mar 5.7. Ne wan gi 32 students. Out of 32, adek kende emne nigi D+. Waonge E, waonge D-, modong' gote nochako C- and above. Kamano bende St. Patrick Segere bende ywago nok mar jopuonjre mosedonjo kipimo kod geno mane gin godo. Aparo ni kendo be gimodwa chandowa nayudo ka nyithindo manomiwa through the direct portal moko no wayudo ko transfer odhi e skunde machal C2, moko bodhi kata mane C1 mbele kono. Samoro sika ber kobiro bedo gi policy ni kama ne iso ketie cha
kabete mibede kik chiw thuolo ahinya mar loko nikech kiloko to nitie skunde moko ma biro dong' nono. Ngalambuor ma en jatend skundno jiwo jonyuol mondo oter jopuonjre skundno kolaro ni kony mowuok kuom jaod bura margi omiyo jopuonjrego nyalo chiemo maber kata kapok gichudo. Ne mjumbe osapotwa nyocha wayudo chiemo e yor bando to gi oganda to gi mo mar chiedo. Koro miyo wanafu kabisa. Maseche mwawuoyene wanyalo miyo nyithindo gi chiemo, wachwako negi chiemo manokelgo to gichamo chama. Miyo admission kata gibiro gi uniform kende to kwan gi wasiwasi ahinya nikech chiemo to koro nitiere ma ginyalo chamo. Koloso odiochieng' manyoro, jatend migawo mar somo Julius Ogamba nolero ni migawo no biro neno kaka itimo skundego mani kod kwan matin mar jopuonjre kaluwore ni nitiere ni moko kuomgi nyalo nimo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Bas wadhi yuyo moro machuo kudogo be weche manyien bang' daka moko matin taneno kuseoro ote maru ka wang'iya ne kanyalo somo moko Ramogi TV ma endi Jamtaa Wuod Awasi Border, watching live from Awasi Border. And Bishop Omondi Otiche, mosna jaoda Sara Tieno gi Archbishop Odhiambo Gura. Mirembe Trevor, ma Martin Ochieng kawuok Rueya. Aneno Ramogi TV makare gi mama na Nyalango, mosna Karan Joshua Ochola, Bishop Charles Mayoga, kod Jo Israel CA Kochieng kotelne gi japuonj Edwin Otieno. Ngero kamana ahinya neno kama tielo bende nitiere kae. Kwa dala ma Kisumo ntiere makamu kwa Johnny Trevor mosna boss na Super PS Ray Omolo gi party leader Dr. Buru Ogenga maga joma wang'eyo negotiation madhi mbele gi president mano makamu ntigi moma ni makamu wacho mano ochiko godo mano Omolo gater wacho ni gimiyo gi tich matek mar lando broadbase ni ang'o ma gisetimo ne jopiny mane mbaka mwadhigo gi Omolo ga bang' daka matin. Trevor Baba Twins maronjinyo en puoch gi pak ne Sakaja kod Lilian Gogo gi ji duto mane lwetgi ochopo mondo Sir Sebastian mosna Pascal Oranga Ochieng Riako kod Honorable Pio Wandai kod Ochieng Machacha. Ngero kamana ahinya. Trevor ma Collins Obuon kata Ker mar Chokora Kenya mangima waneni ka wanel dama Raven akwayo mana kwe kendo jende nyaka miluor jodongo wan joluo Oburu Odinga emwang'eyo kako gae mar ODM kendo mane ng'amwa luwo. Eno kama tiendo be nitie ka ombi jataya Musi kanyo ma Mike Osia Governor Wuoda Sumbi. Eno kama na nya Mike kane nitie achiel kendo kaendi mar jakom boda Sako makabondo Migosi Gideon Ochuka wacho ni Trevor imore wan kaka jo boda mawuok Kabondo watimo mana ikruok mar pango chenro mar achiel kuomwa manowewa miluongo ni Joshua Odhiambo manong'ere gi nying mar Abedi Pele mana security motegno ahinya. Mosna jatelo Umoluga arito mana twak mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo wadugo bang' daka matin kik idhi mabor ahinya. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda iluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyako ma jaber cha en ng'a? Aparo ni Nyasaye winjo lam mara. En oro na nyako ma jaber ka. Warwaku kendo ni miche gi miche mag jopiny noyuore chenro mar kawo kipande gweng' Manyakach, chenro madhi nyime sikund primary ma Chego.
Jopiny mapok okawo kipande nyaka nene jogo ma kipande gi ne olal kaachiel gi jogo mandikore ne ombulu noyudo fuong'ruok tok chenro ma kamaendi ma ichwalo gi apisi mar jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo chopo negi e kor gweng'. Ruoth ma South East nyaka Judith Pande okwayo migawo mar arita mondo med chwalo chenro ma kamaendi ne jopiny mondo konygi yudo kipande mabiro konyogi e yudo chenro mag sirikal. Chenro mar chiwo kipande osebedo ka dhi nyime e gwenge ma Nyanza ka nyaka sani pod thoth jopiny kawo. Kelo joka mondo okaw kipande to gikaw go ko. Naneno ko ober kabisa nang'eni wadiyudo kipande ji duto te ma inte iye ka. Wasechandore higni mang'eny ok wayudo kipande. Ase apply to ok ayudo. Ase apply mara ni diduogi onge. Koro onge pok ayudo nyaka sani. Aneno ka chenro ni to ber. Kitende Ruto konyowa sana nyaka Raymond Omolo. Kamano. Chenro ma kawuono ni en chenro maber ma jowa mapok oyudo kipande idwa miye kipande. Jok ma mekgi olal bende dwa yudo replacement. Jok ma wawach ni osegabedo gi chandruok e kawo kipande. Kawuono dwa ni gibiro mondo gikaw kipande nikech chenro ni olosi gi jatenda Raymond Omolo kendo joma kawo kipande gikawo nono maonge chudo moro amora. Jodak ma Kingli Kisumu West kawuono mako bimbe 2 kendo chwalo gi apis kambi mochung' ne le mag bunge KWS ma Nyalenda e boma ma Kisumu. Mana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, midhiero mar bimbe en gima osebedo ka otimo limtidi e gweng' ma Kingli ka lego osebedo ka monjo puothegi kinde ka kinde kendo ketho cham. Joluo nogoyo ngero ni odiochieng jakuo en ndalo 40. Kawuono tiend ngero ni ne ochopo ne bimbe 2 ma gin moko kuom bimbe mosebedo ka monjo jodak ma Kingli kendo mayo gi chiemo. Picha mako Kanikanor Bodo mong'ere ni jabimbe tweyo otegu moting'o bimbego ei tuk-tuk mar terogi e apis kambi mochung' ne le mag bunge. E oteguno bimbego picha golo kotenore kanyachiel chalo rude makipogi. E kindeno picha nyiso ka gilaro maembe chal ni wigi owil ni mano e achiel kuom chiemo mane omiyo ogeng'negi. Bang'e to moro nyiso Olo ka oneno malich ka mabus mogeng'ne oda ng'ech e ketho ma ok mare ka lwete maketgi mag dhano oteno e chuma mar otegu. Jodak ma Kingli yango midhiero mar bimbe magisebedo ka giywago piny maru kuom higni buora. Gino mosemiyo achiel kuomgi nyingo ledhi ni jabimbe. Giyango ni gisebedo ka giyudo lal ma wiyo yugno nikech gipuro to bimbe ema winjo mit luchgi. Gino masani thiro weche pur e alworano. Kingli bimbe chandowa kabisa, chandowa okwa pur to kwa biole to bimbo tiyo kubando te wan kech. Tasebedo ka onge gimoro amora man nyalo yude season mar upon gi chiri. Ta nono. Gimoro no duma, gimoro no muogo, gimoro ni bel, gimoro ni njugu. Okinyal pidho, kodhi moro amora okinyal pidho nikech bim. Ewi mano, jodak go koni bimbe omiyo kata tijegi mapile gitegore godo nikech nyaka girit bimbe seche duto. Ok wanyal kata dhi e tijewa monyalo weyo dala mondo dong' nono nikech kiwuok tido ka rabolo nyaka manumu maembe oyuk te irume yath. Koro chuno ni nyaka wabira dala ka warit bimbe. Mine ywak ni bimbe ochayogi kendo miyo giyudo hinyruoge mopogore. An mokwongo bim nolawa magora piny mae dong' neno lwetani mae sign symptom mar bim. Lweta mineno ni sign symptom mar bim. Nalaw bim nawe ni berbere to bim nowichre oduogo koda ma bim oduogo ira na ringo. Bende giwacho ni kiweyo puothe bimbe monjo nyaka mieregi magiwuothe ka githuon ka gima gine weg pacho makata nyithindo dagi we dhoudi obed gwen guogi chiemo motedi mago bimok ne wang'ariyo. Nyithindo ok nyal tugo oko. Gweno gichamo full kata kapok okete pi ka gikante magichakogo. Ka buok biro nan go yombe, nan gi ema, nan gi simba, nan gi guogi mang'eny kabisa bimo nego. Nyaka gidonyo nyaka ot gichamo nyaka kuon. Jodak go lero ni bim miyo kech limo gi piny maru
to onge okang' ma sirikal osekao mar neno ni giyudo chudo kata kony moro amora. To waseyuage kuom kinde mang'eny, onge MCA mosewuok piny matiyo kata mbunge kata governor kata mana senate mobiro mondo winje. To joma nigi affection mar baboons all along wanyalo timo gi nang'o, onge kaka gisebiro. Sirikal to korka korgi yango ni chudo ne monj mag bimbe onge, chudo itimo mana ne monj mag rao kod nyang'. Sirikal wan nyaka wuogno mana okeyo moro motegno mondo wang'e ni to bimbe gi wanyalo tieko gi nang'o. Ka bim donjo nyaka e ot, last time nagolo bime ot ewi tado, ka nindo to bimbe ne nindo malo ewi paro. Hawa wanyama kama baboon na vervet monkeys, they are not compensated. So ni vyema wawe wanatuambia mapema kabla hawajafanya any destruction. Jodago koro kwayo mondo sirikal okaw okang' mapiyo kendo malong'o mar resogi e lwet bimbe magikoni oromo korgi mondo giyud konyruok mochwere, ngima gi odoge wang'e, ginyal keyo, giwinj ber luchgi. Gibi gikawe bimbe gi eki mondo kata ka nitie kama inyalo dhi kan gie, to kan gi mondo wabed gi kwe mondo higa mar 2026 ni wakome gimoro wawuoge kata gi gimoro. Haya! Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Akingli, Kisumu County. Bas wadugo bang' dakika matin wadhi yueyo to aneno ka nitiere ote maru mabe osebiro kaendi. Austin Oyu wacho na news maler ka ne chuny boma ma Nairobi, to mosna mama na Esther Oyu kod baba na George Oyu ka gin Gemrae e Nyakach. Erokamano ahinya mosna jo Gemrae mago jo Kanea. Aluwo chenro kawuok Kisumu dala kwayo konyo tuda gi Honorable Babu Owino. Erokamano ahinya yie gi Sakaja mane jatelo mowinjo yier ok moko mago koko ewi ji kae. Erokamano ahinya Ombija kwayo ni awe maber kapo ni dhi miyo joka pressure. Erokamano ahinya. Pinje noruga ni SHA wachulo ne jotij sirikal to lit na ni 1K 1,000 ing'ado, to ka idhi manyo thieth to inyisi ni SHA ok ti. Tiyono en otiyo ne jotij sirikal kende. Maendi penjo modhi penjo Uma Oluga kosedonjo e studio kaendi. Neno kaendi nitiere machielo bende wachona yie gi Sakaja. Erokamano kaso yoro na mos ne women group moko manyakach manuro kwa maber nyocha ket kinda tek to dhi oro numos kanyo nuon kodu weekend rwako maber. Aswekra women group mabeni North Nyakach kanyo. Erokamano ahinya. Kano Plain Blood Sisters to gi Wichten women group. Erokamano ahinya norwako maber dala ma Nyakach kanyo. Udugo bang' dakika matin ka uru mos udugo wadnenore kik udhi mabor ahinya. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi ol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuon dalo kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi.
Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix mokwe. Kaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoromonga jwange akelo ni maana yani ngeni baka wasanii. Ticha Ngwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chiemo oken mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wan. Koro nyaka ikete maler, oka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar cham. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Chakre kawuono ni, samora mora mibiro tim lame odni, ubiro timoga kamora achiel kaka jomokendre. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Ticha Ngwen ka Ticha Ngwen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To nasomo polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kora timeni. Poko pogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwako gi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Ticha Ngwen ka Ticha Ngwen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Ticha Ngwen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore
wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngima gi mopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nyaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kachil kora jao maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela na koni ni wang ne kawada kocha. Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa choni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Kitwa kitimbewa kokalo e chuny nam e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111 chenro makelo nung'eyo madier mar Joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhie ka niketo gimomi luongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar Joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu. En Luo nyaka e chunye. Joluo 111 Jokato gin 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno kod James Rabala mana e Ramogi TV. Look, who is here? E gweng'ni wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza to ne nyarkochia. Nyakochia gogoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni weche miwacho. Pato akanyi leo chunya nonyuoli kure. Riwre uru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo ting badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia tich abich saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Tutabaki hapa duniani sisi Be imanyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny.
Wariure kanyakla mondo wakel nyadiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadogi ruon wach ma Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodho adhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Tuende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Erokamano ahinya kuom kote chenro mar duol. Waduogo kidieny mar ariyo bang' dakika moko matin. Wageno romo gi Dr. Uma Oluga, ma en jagoro mar migawo mar thieth kapok ochopo kata wadhi ane mbele gi weche manyien mapod timore pacho kaendi. Ni riwruok makedo ne ratich oganda Vocal Africa koro dwaro ni sirikal ma pacho kaendi ogol duonde e wi okang' ma nokawo ne moko kuom rowere ma pacho kaendi ema notere tije mamoko e piny mar Russia, to kata kamano nokawogi morwakgi e lweny. Familia mopogore opogore ywak ne jopiny wacho ni mondo okonygi yudo jogegi ma olal, kelo ringre mag jogegi mosetho dala kata yango chal mag ngimagi gi kuonde ma gintie. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Achiel kuom mise mana jatend piny Kenya William Ruto yiengo e tende en loso thuolo mag tije ne rawere pachoka kod pinje maoko. Kata kamano, wachore ni achudhe moko man kod oteku oseteko chenrono kendo keto moko kuom rawere e otegu. Mayudhe gidhi manyo tije kuonde mopogre, madhi Saudi Arabia dhiyo tije ute, madhi Russia dhiyo, madonji lweny. To waneno ni Ruto wuon ema sudo jo Kenya ma rowere mondo dhi tije woko, tije ilagi. To wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa, donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto lengthi. Tinende moko kuom familia ma jogegi ne otere piny Russia nogolo duondgi ne piny owacho mondo konygi manyo jogegi, ma moko kuomgi olal, moko tho kendo ringregi okwamo e piny Russia, kama moko to oduogo e pacho ka gi hinyruok. Nimeshika tu picha kumwangalia hivi. Magi Nyakura Mgajwangi moko kuom familia manochopo ka mar nyiso sigana motenre kod nyithindgi manodhi e piny mar Russia mondo mi otim tije moko, kata kamano noketgi e lweny. Nyaka sani nonro nyiso ni moloyo ringre 20 onindo kendo kan e kuonde kano ringre mar jomotho mantie piny mar Russia. Charles Ojiambo noyudo ote ni wuode achiel kende Oscar Gola noyudo tich e piny mar Russia higa mokadho. Ne gibedo gi tudruok kuom kinde eka bang'e ne oduogo yudo wach ni wuode ne onegi e lweny. I was informed my son passed and was or is still lying
at a morgue in Rostov-on-Don. Rostov-on-Don is an area southern part of Russia. Bwana yangu ako hapa ndio huyu. Akitoka huku alikuwa ameambiwa anaenda kazi ya udereva. On 27 ndio niliona news. 27 November. 27 November ndio niliona news akiambiwa ameaga dunia. Martin Macharia Buru. Tumeenda sana kwa diaspora na wanatuambia tu tugoje. Naomba tu Musalia nisaidie. Naomba tu asikie hii. Hata watoto wangu wana shida akiniuliza hao wadogo. Baba yetu atarudi lini? Hata hawajui kama alikufa, hawajui. Peter Kariuki wuode ma jahigni 28 ne owuok pacho ka kaditie piny Russia kaka jariem nyamburko, kata kamano kanochopo norwake lweny, noyudo hinyruok moduoge pacho ka Caroline to kata kamano nyaka kawuono pok ong'eyo kama wuon pargi nitiere. So later on we learned he got injured in the war. On his right hand is broken now, has a fracture, and he was brought to a hospital near the border, Russian border. According to my son, we have more than 500 Kenyans in Russia. Nilishtuka sana na aliacha mtoto wake akasema mimi namwendea mtoto wangu kwa sababu aende college. Sasa pia huyo mtoto ashakuwa stranded. Riwruok mar Vocal Africa dwaro mondo mi piny owacho okaw okang' mar chik ne jogo manowuondo jo Kenya go kendo terogi e piny mar Russia ne tich mane ok gigen. Bende gidwaro mondo mi yaw tudruok makare mar ketogi e ng'eyo e wi chal mar jogegi. Ndalo moko nwaneno kaka dhano matimo ohelime gi madawa kulevya udonje to udwoko gi Kenya kata manotwe kucha bitwo Kenya ama ng'woneni to koro jo Kenju motho tok no dhi timo mahundu no dhi tich ang' masindo mondo udwok gi Kenya. Some Kenyans have lost their lives, others remain stranded in hostile conditions. Geno manyola genigo en mondo mi piny owacho oyudie yore mag neno ne jogegi oduoge thurka kendo yaw tudruok kokadho mbetre mar piny Russia. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Duol maketo jopuonjre kuonde tiegruok mamalo chako tiyo kanyakla kod jokanyo e sekta mar somo mar payo lony mitiego kaluwore kod lai manyien mar CBE. E romo manokelo jokanyo mag sekta duto e boma ma Nairobi kama oriwo jopuonjre gi yango chenrogi kamotelo en lokruok ma oseketi e tiego jopuonj ahinya to ne lai mapod onge kod jopuonje e senior secondary. Judith Omondi miwalera. E kinde ma piny Kenya riore kendo keto lai makare mar chwalo kit somo mar CBE mane ochakore higni bora ma okalo, kuonde tiegruok mamalo bende koro yungni kendo manyo kaka giloso tiegruok maggi e yo ma oluwore kod kit somo mar CBE. E romo ma okelo kanyakla jopuonjre mbalariany duto ma pacho kaka achiel kod apisas mag piny owacho, jagoro ma ongirore migawo mar somo Beatrice Nyang'ala oyango ni lai mag tiegruok duto mag kuonde tiegruok mamalo iloko kendo kochakore gi jopuonjre ma ikawo higani, kit lai mar CBC dhi chako neno e kit somo ka somo. At the university level, we are preparing to receive this CBE graduates in 2029. Already, all the universities are undertaking pedagogical training. We have also reviewed the coverage and scope of our programs, and we know there are gaps in areas like the sports, the creatives, and going forward we'll be admitting more teachers to be able to get the expertise that is required to deliver these courses in our universities. Kama omi pek sani kod thoth mbalariany mapacho ka ahinya to mag piny owacho en tiegruok mag jopuonj manyaka sani ni kod dwaro mamalo ahinya to jopuonj mag tije lwedo e skunde mag senior secondary. We started by preparing the schools of education, because then these needed to train teachers who already have to go and start teaching these students in junior secondary schools, in senior secondary schools. So we started there first to ensure that they are properly, as our graduates leave the universities, they are properly Duol maketo jopuonjre e mbalariany bende oyango ni gichako tiyo kanyakla kod jopuonj mag senior secondary e tiego jopuonjre ma oseriwore kod grade mar 10 kuom higni 3 ma gichano bedi e skunde mag secondary
ka giyango ni ma dhi kelo yot ka jopuonjre gidonjo e kuonde tiegruok mamalo. This is a beginning, this is a journey that we are going to walk with the students who come into grade 10, so that as they move to grade 11 and grade 12, then we will be celebrating the competencies that they are able to acquire as they go through their study. Just like we've seen students who were, in the current, environment be seen not to have performed well with a D+, now working in the US. That is the kind of conversation we want to see. Kupogore kod lai mar 844, laini mar CBE bang' higni 3 mag jograde mar 10 e senior sekondar, moko kuomgi biro bedo ni ondisore ne tich kata kapok gidhi e mbalariany. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak ma Komenya e sub-county ma Uriri ywak ni pod gintiere mudho ka giwacho ni pok ne otudgi kod sitima nyaka ne chwe piny. Jodak go ka otelnegi kod Edward Ojwang wacho ni ne higa mar 2024 ne weche mag sitima otudi kendo noket nyaka transformer mar sitima, to kata kamano nyaka ne maendi timre sitima pok oliel nyaka sani. Giywak ni Ojwangi to gimbende gichulo mana osuru mana kaka jo Kenya mamoko, ka gimedo ni onge mar sitima e gweng'no osethiro chenro gi mag ohala. Kano ket stima noketi, stima nokoliel, stima waonge gi stima, transformer bende ok ti. Ka watemo manyo joma nyalo konyowa, ginyisowa ni transformer ok ti. Wakwa mheshimiwa ma en mar Mark Nyamita ni ne kaka stima nyalo tiyo. Kidhi Ongito kacha, Ongito en center maduong' ma kendo nyicho sakawe kata gi county kaka chiro, to ok ginyal bedo gi kwe ke security we have insecurity. Wayudo wich kuot saidi kendo wan gi sandruok. Koro okwayo Wandai bochung' weche mag sitima. Sitima kaka nokel mwalo ka, sitima ok ti, sitima olal, kata nyithinde somo masani, nyithindo ok som nikech nitie mashinde machalo computers monego bed ni tiyo gi sitima. Ne engineer Makogola Nyamita kano biro Kanyodera no singonwa ni Komenya sublocation biro yudo sitima miere 1,000. Mano na bedo mamor kabisa ni miere 1,000 go kane gik sani to kare no ningo wayo sedonjo kuonde go. Waya poka neno. Okay. Koro akwayo jatelo ni kaka ni wacho ni wadhi ibiro miwa sitima, wakwayi kuom ng'wono gi duol mobolore miwa sitima. Miyo moro ma en Chiliel ma en jahigni 70 e gweng' ma Kanjira e kar chung' od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay mosebedo ka onge kar jot oyudo fuong'ruok bang' riwruok mar Lilian Gala Foundation gero ne ot manyien. Miyono ma bende ni kod ng'ol osebedo ka odak e ot marach nyaka ne wuon pargi mogoro lalgo higni mathoth mokalo. Ot ma bende oseketo ngimane e andaki. Kata kamano, Mama Phoebe Akinyi Juma koro nyalo buonjo bang' yudo ot manyien. Lilian Gala mane lose kinde mane odhi chuo wang'e kaka igero odno okoni mano en ot mar 106. Juma, Mama Phoebe Juma en miyo machiliel mosabedo gi chandruok mar ot kendo sadak igni mang'eny koonge ot makare. Omiyo kawuono wantie kae mondo omiye ot embo bede gi kwe kendo bede gi mor kaka miyo mora mora oko kauni. Koro gima nyalo wacho en ni watem matek kaka joma nyase ogwedho lwetgi mondo wakony jowetewa bende kama wanyalo. Wasabedo kwa timo wagero utegi Suba South County, sub county mar Suba South, but gisani watemo wuok oko mar Suba South sub county nikech dwaro ng'eny mang'eny manyalo bedo go onge nikech Nyasaye otimo ang'o. Nyasaye otimo tichne gi joma nyopara mokwongo agone Ruben Oponero kamano monena mineno chiwo wadgi kaka chalo. Lilian Ngala Foundation tiyo e Karachuonyo. Jotendwa mamine kata jotendwa duto moyier odwa noti kanyaka. Ma en constituency mar 3 ma wasebedo ka wabire mondo mi wabed joneno kaka gigi timore. Omiyo wakwayo nyaka jotendwa mamoko
ni beduru gosiepe maber, osiepe manyalo konyo ng'ama dhier. Bas wadhi yumo machuok wageno ni ukawa duogo to wadhi bedo gi Dr. Uma Oluga jagoro mar migao mar thieth Musa ahinya noleo matin oluonge bura moro motimore mapiyo ok onyal wuok me burano e wang' sa to wageno ni ka yweyo to biro yudo kosechopo kaendi mondo wago kode mbaka kata duoko ni sa to koro dhi mang'eny wadhi mana go mbaka mana matin mondo winja ni to chenro gi mar SHA chalo nade to ka ere kaka gidhi konyo jopiny bang' mane mbaka mobiro go bang' dakika moko matin ka Nyasaye oyie to Dr. Uma Oluga biro bedo ka mondo wawinj nowacho nang'o. makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Nitie sigana e tok thum mora mora, kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Gavana ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuwene mano chaya sane bandi. Machieng moro yano wang' maso nyaka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyake kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Ticha Beach, Sario Kinyi. Kick by. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahid edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie, ninyuo
kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV kama kidieny maro mar ariyo e chenro mar duol kama koro wabedo piny gi Dr. Uma Oluga en jagoro mar thieth koko chopo ka endi sani. Erokamano ahinya kuom gasechegi. Erokamano Trevor. Idaleo matin. Mos kuom jodala wa leo matin. Weche tich omakowa. Wan gi waromo gi jok ma choko usuru. Luongo ni KRA to gi jok ma chiwo pension luongo ni NSSF. Nikech kawuono kaka iseneno SHA ochopo e okang' mamalo kabisa mar ji Ghana 29 ma mano en wach maber kuom jo Kenya nikech tiende ni dhano oseyie kode. To bende kaka an jagoro ma ochung' ne weche mag thieth wamor kabisa nikech kana donjo dweche 8 mokadho ne ayudo ka ji gin 11,900,000 kende ka chiegni chopo 12,000,000. Mamano nyiso ni wasetemo mondo wakel ji e iye mondo jo Kenya oriwre. Ma kaka sebet kawacho to President marwa Ruto bendo sebet kawacho ni weche mag SHA en arambe marwa kaka jo Kenya mondo mi wadonjie wate. Koro kwase donjie wate to wachoko kaka pesa ma wan go to koro ng'ato madwaro thieth tithiedho. To ing'eni jo Kenya wacho ni oyo ma ok timre nyaka wadonjie wate. Mana kaka sani kaluongi arambe ji nyaka bi arambe. Ka ji ok obiri arambe to kata gimi idwa timno kata idwa kony ng'ato kata idwa ger skul ok nya gere ka ji ok obiri arambe. Koro ma e arambe marwa mar Kenya te. Ng'ama nigi pesa ng'ama onge gi pesa wate wadonjie iye. Kaka sani wan gi ji karibu 55,000,000 e Kenya ka wang'eyo nyaka nyithindo. Koro ka wasechopo 29,000,000 to wadong' gi matin kabisa nikech wadwa ni karomo dwe mar 6 to wasekava 85% mar the population. Ma target mudwaro ni number in fact wadhi target mwadwaro ji 29,000,000 ka beto nego bed ji million. Target mwadwaro en around 39,600,000 nikech 39,600,000 modongo ng'eni gin nyithindo makoro ji bo keto kaka dependence. Mwadong' gi karibu 1,10,000,000 kende to wachopo kama wadwaro. 1,29,000 ni ji adi machudo iye ka? 1,29,000 ni nitie kiwango 3 mag jok machudo. Mokwongo gin jok ma ondiki, jok ma wawacho ni gin jok ma nigi tije. Makanyo gin ji 4,000,000. Joma kaka koro in gi an mondiki, ng'at mondiki golo pesa to keto. To bende nitie kanyo ji 2,000,000 to gi nus. 2,000,000 gi 2.45 million kanyo ma chulo kendgi. Gin jok ma yudo ka oyawo kiosk moro matin use alot kata uso omena kata otimo boda to gichulo kendgi. Mano wan gi ji 2,000,000. Koro kiriwo mago to koro gin 6,000,000 gi nus. To bende nitie ji kanyo karibu 4,000,000 gi 300 ma ichulo negi kaka yudo ka nitie wabunge moketo CDF chulo negi, nitie governors kaka koro governor ma Murang'a
ondiko ji kanyo chulo ne ji 37,000. Nitie governors ma chulo ne ji 10,000. Nitie governors ma chulo ne ji mang'eny. Asto nitie kaka chenro mane moluor jatend Kenya President William Ruto oketo ma otimonwa luongo ni SHA sponsorship. En bo chulo ne ji 2.2 koro kiriwo mago te to gin 4,300,000 gi 1,300,000. Koro king'iyo te to jok 29 million gi around 11 million keto pesa. To gima duong' mogik ma ing'eni jowa kik luor. Nitie gik moko ariyo kae ma nyaka ji winj maber. Mokwongo en niya, kisebedo jakanyo, nitie kaka thieth moko yudo nono. Nitie thieth mar dispensary to gi thieth mar health center level 2 gi level 3. Mamano sirikal oketo pesa. Sirikal oketo bilion 21 ma iyudo thieth nono kata po health center. To maduong'ie mogik e wachno en niya, pesa ma sirikal oketo bilion 21 ni, ka jo manie county okodonjo, to tiende ni county no bok yud pesa no. Nikech nitie kaka wagoye, ichudo kapo ni nitie ji 1,000,000 kaka koro governor ma Mombasa oseketo ji 1,000,000 e SHA. Tiende ni higa ka higa oyudo 900,000 madhi Mombasa. Koro osiptande ne ka te pogo pesa no mondo mi githiedh ji nono ma ker mar Kenya wacho ni idonjo tithiedhi tidhok dala. Thieth manono ni ema jopiny ok yudi. Thieth manono ni jopiny yudo kata kawuono hospital timo ko mikwayo pesa. Mago ng'eni Kenya kae mana kaka polis samoro chendo e ndara, kaka koro nitie weche moko ma bende chendo. Ting'eni osiptende gi gin osiptende county. To nitie weche moko matindo tindo ma mago to gin weche ma watemo loso. Emomiyo ineno ka samoro waloro osiptende, kata ineno osiptende moko, kata osiptende mag sirikal ineno ka samoro wadhi kanyo ma bende wadhiro gi, ineno ka samoro wamako kata jopiny. Kata mna sani kidhi e dala mar Homa Bay kocha to osiptal moro mar Rachuonyo East manio Yugisni. Nyocha kanyo wa fine joten jok matiyo kanyo. Nikech iyudo ka giwacho ne japiny ni mondo ochudi, to japiny to konego beni ni chudo nikech sirikal oseketo pesa. Koro mano e gima duong' mogik. To jowa ma bende dhi osiptal, iyudo ko dhi osiptal to pod okodonjo kanyo. Koro iyudo ka mondo mi koro rwake to samoro bendo tuo, ema iyudo ka koro idwa chande ni kelane pesa moro matin. Nikech ing'eni Kenya kae onego wabed joma jorotiro. To mano e gima chende osiptende go. To mano e gima miyo ineno ka wadhaw go osiptende go. Samoro iyudo ka wamako jok matiyo osiptende go. Samoro iyudo ka waloro osiptal nikech wachno. Nikech osiptal matin mwaluongo ni dispensary. To go osiptal ma health center, ka en osiptand sirikal, onego bed ni donjo tiwuok. Tidonjo kiwuok mana kisebedo jakanyo. Jakanyo mar SHA. Jakanyo mar SHA. Mano kisechudo. Nikech mane kaka wang'eyo, ng'eni waketo system. System ni nyiso no luga odhi ka, to thiedhe, to wuok. Eka ang' wachulo osiptal no. To wachule gi pes sirikal, bilion 21 mwaketo cha. Koro ing'eni kokidonjo, to idwa wacho ni nyocha kane wadhi Bomet, wanyisi nyocha ne wan Bomet. To kijana moro, in fact mae ne uketo kate TV un kode. Kijana moro wacho ni SHA ok ti, to wanyise ni biane ka jatelo. To nyisa ne ID mari. ID mare kong'iyo to kara pok odonje SHA. To SHA tiyo nadi to into pok idonje. Kawuono ne nitie japuonjna moro machon nogochona koa dala wa Uyoma Madiany. Owacho na dhi osiptal to nas ma in charge mar Madiany wacho na chudi. To anto asebet ka ane SHA. Koro osewuok e osiptal e ndala. Koro ka gocho ni nas ma in charge, to nas wacho ni an wachno akia, an onge ng'ama wacho ne no chul
ochul pesa. Koro nas ruko. Nikech nitiere penjo moro be kaendi madwa ni duoka ratiro. Trevo imore penjo noluonga ni ang'o momiyo SHA ing'ado direct from M-Pesa to SHA ni be ok ti. Ncha dhi Mama Lucy nonyisa ni SHA ok ti ne outpatient. Ma tiyo gi 10,000 cash money. To an mana mwananchi ma kawaida. Ma Grace mar Mathare North. Koro mage gik ma wadwaro loko to kar Mama Lucy no to wawach maber. Ineno mama hospital Mama Lucy ngini ani mana chung ne hospitende ma Nairobi gite. Koro Nairobi ka ang'e maber. Mama Lucy ang'eyo iye te. Mathare North ang'eyo iye te. Koro japiny bendo nego bed ni ng'eyo ni pogo gik moko. Nitie thieth ma waluongo ni primary health care. Primary health care tiende ni en thieth ma basic. En thieth ma idhi hospital ti dok dala. To nitie thieth moko ma idonje hospital to irwaki hospital. Koro mato outpatient. Koro nitie gimoro kanyo ma hospital onyiso ng'ano maber. Mama Grace. Giwach ngini to tang'eyo abu wuoyo gi Obwanda emochung' ne Mama Lucy. Kendo ang'e maber. Although Mama Lucy to en hospital county, ok en hospital sirikal maduong'. Ang'eyo osiptende gi ten ke chane mana gero osiptende gi. Koro Mama Lucy ne en ga level 4. Level 4 tiende ni ne en osiptal minya donje tithiedhi tiwuok. An emana keto Mama Lucy level 5 kana tiyo Nairobi. Koro level 5 nitie kaka onego bed ni isechulo SHA askorka ithiedhi. Iwinjo wachno maber. Koro mano tiende ni osedonje SHA to pok ochulo SHA. Nitie kaka kawuono kidonje SHA to pok ichulo SHA. Nitie kaka osiptende moko ok nyal thiedhi. To kanyo nitie kaka jo osiptal go timo makosa. Nikech iyudo ka 10,000 no oromo donje SHA no. Koro kanyo nitie kaka ng'ato ne dwa nganye Mama Lucy kanyo. Nikech 10,000 mochulo no oromo donje SHA to romi higa achiel. Ma onego bed ni nyise no chule SHA no kasi imiye thieth. To tie machielo be ka mana wach SHA ni. Ramogi TV duolero kamano ne Daktari Dr. Uma Oluga. An gi penjo ariyo ewi SHA. Ne achulo ga SHA dwe ka dwe. Bang'e nowach ni achudi e higa ma be nachudo mar higa no. Bang'e kendo nayudo tich ming'ade dwe ka dwe. Koro pesa mokwongo cha nolal. To ming'ada e dwe ka dwe ni biro tiyo koso mar higa cha ema dhi tiyo kendo korumo tadhi chudo manyien koso oyo. Mar ariyo, watch system is slow ni. Udhi tieke nade nikech kata ka idhi e private tikwayi cash ni system ni piny. Ma Fred Odongo kena mbira. Koro wach ni mwadwa tieke Kenya ka kabisa nikech osiptende gi chendo to wadwa ni jopiny okonywa. Nye uneno ka jatend migao mar thieth ma atiyo e bwa iluongo ni Duale. Owacho ni osiptal wuondo ji, samoro bende nitie gima gitimo. Samoro be githiedhi nono to ok gimi yath. To magi mibadhi matimre osiptende kae. To mane momiyo wan gi system. Sani ng'eni wan gi system. Wanya neno gimoro amora. Emomiyo wadwa ni ji odonje i kanyo. Ng'eni kidonje i kanyo to wang'eyo gima notimni. Kata mana ng'at ma wacho no chulo 10,000 mar SHA. Sani koro ni ID number ne tanyalo ng'iyo ne. Bang' dakika 5 anyalo ng'iyo ne ma ng'e ni in gi SHA adier. In onego bed ni jo Mama Lucy thiedhi, in isechulo SHA kata pok ichulo SHA. Gini sani onge miriambo. Sani wan gi system kamoro amora. Koro joma wacho ni ochulo SHA kasto yudo tich. Podi ng'ade mar dwe ka dwe to osechulo mar higa. Koro nitie gima waluongo ni reconciliation. Ng'ano ang'eyo ni en gi simo ma waluongo ni smartphone. Kata ka onge gi simo mar smartphone to nyalo dhi e cyber. Nitie gima waluongo ni afya yangu, afyayangu.com, www.afyayangu.com. Kata ka in gi simo mora mora man gi app, iluongo ni app, to dhi e Google Play Store, kata dhi e iStore, Apple Store, to download afya yangu. Kose download afya yangu, to keto details ne. Details midhi kwae gin details adek kende. Mokwongo en nyinge. Mar ariyo en ID ne. Mar adek en phone number. Kose keto kanyo to gino dhi nyise ni in jakanyo kata in okin jakanyo. Kose dhi kacha to dhi neno ni an mae balance mara mana chulo to mae ma
ng'at mondika tich chulo kata kama ondika e tich chulo. Asto nitie kaka kanyo onyalo keto message to itimo gimiluongo ni reconciliation. Koro sani gima wadwa concentrate kabisa Trevor en puonjo jopiny to gi puonjo osiptande. Nitie osiptende matiyo maber kabisa maonge shida to nitie osiptende mabende samoro pod ok gifwenyo. Koro emomiyo sani kaka sani wan gi jotich Kenya ka matiyo e osiptende 200,000. Kalure gi sani wasechopo 55,000 ma wasepuonjo. Dokore non ka pod wadong gi kama duong, pod wadong gi 150,000 ma pod ok wapuonjo. Koro yudo ka nitie joma wasepuonjo to nitie joma pok wapuonjo. Wasedhi e counties 27 kuom county 47 ma pod odong 20. Koro wapuonjo osiptende gi to wapuonjo bende jopiny mondo ji ong'e kaka gini onego bed ni tiyo. Wach mar system mani slowly embassy winjo ka ji ywage ahinya. Fred Odongo ywage. System mar slowly, ng'eni system bet slow nikech weche adek. Mokwongo en ni osiptal onge kata gi stima kata samoro ok giketo internet. Emomiyo kuonde ma wasedhiye te wamiyo ji gima waluongo ni tablet kaka koro ma ilano. Koro wamiyo gi tablet kaka nyocha wadhi Bomet wamiyo gi tablet 831 to tablet no wakete sim card to sim card no waketo Safaricom to waketo internet mondo mi gimoro systems locha onge nikech osiptende moko onge gi internet. Osiptende moko bende iyudo ka giwacho ni systems low to samoro computer emok ti. Iwinjo weche matimre no. Emomiyo sani okwari rely system mar osiptal ni in gi computer. Wamiyo gi tablet mondo watiek wach mar systems low. Asto nitie samoro ma bende nitie kata gimoro iloko e system. To mago to samoro ng'eny gi gin very late in the night kata kwa timo update kata kwa timo gima luongo ni system maintenance. To mago to are rare occasions. Mana kaka bank ni bende samoro oro niga message ni kawuono wadhi timo maintenance. Mano kwa tim kata bang dweche adek kwa time. Koro wach ma system slow ni en wach moro bende ma samoro itiyo ga tiya mondo mi jatuo thagi mondo mi jatuo gol gimoro matin. To kanye mwadwan mondo wapuonj jopiny kabisa. Wang'eyo chandruok gi kendo wawinjo gi kabisa. Emomiyo wadwan wati gi governors e osiptende te kamoro amora mwasedhiye iyudo ka shida gi rumo kabisa. Kendo sasa ma wan ga osiptande iyudo ka koro kendo penjo gionge. Okay. Gima chilo macho ni Imore Trevor winjo maber nyiso Moluga omak mana kanyo motegno. An janeno nyocha shao chulo na total of 361,000 for my total knees replacement. Gikas employers mondo miyo remit pesa go magi deduct mapeyo. Senate office Masiaya tiyo maber. Mano Mrs. Umundi mani game. Mane gima watimo sani. Koro wang'iyo nitie wan gi employers mang'eny. Wan gi employers karibu 92,000. To nitie moko mang'ado pes jatich to kokel ne SHA. Emomiyo wan gi KRA. Koro ing'eni sani, ing'eni Kenya kae ukora dhi rumo. Trevor, system ma president oketo ukora dhi rumo nikech wanyalo neno ni ng'ani okochulo ni jaticha to KRA to chulo. Okochulo KRA to pension mare NSSF to mane meeting molewa kae kindago mos kabisa to dongu neno ka koro weche ugi be maloso mondo mi jatich kopo ni osechul ni SHA to nyaka koro idhi osiptal. To nitie wach moro ma bende ber nikech sani wang'iyo weche mag thieth kaka gima SHA chule osiptal. Nyocha wamiyo jadala wa miluongo ni Professor Walter Jaoko mochung' kanyo. Professor Walter Jaoko to gi Mary Nyamongo mago te jodalawa ma gine manyocha wawacho ni mondo koro ging'iya ne weche kaka koro ithiedho ji te waluongo ni benefit package mondo ging'i gino girud gino mondo ging'i nang'o monego bed ni SHA chulo mondo kaka koro ng'at mowacho ni SHA ochulo ne ni replacement no to jomoko ma bende ywak ni an SHA ok otiyogi mondo waket gigi te iye kae. Thuchwa kucho SHA ni ema bokonyowa kabisa nikech weche mag thieth kiwacho adieri to pod ni piny. Kiwacho adier weche mag thieth to pod ni piny e gwengewa ma Kaluo. Daktari Saima koro mayo wang' odwaro ni mondo aketi ka ahinya nikech penjo to pod ng'eny.
bro duogi kendo nikech koro maendi ni wach moro wuok omiyo kichopo wang' sa to wang'eni weche mag jopiny emiloso bende waduoko erokamano wang'eni mane gima lakini nitie wach moro ma nyaka iwacha wache matin. Nitie wach moro ma bende aseneno ka chando jowa kabisa gin weche mag ndiko e weche ishaka to wasewinjo ywakno kendo waseneno ka jodalawa nigi ng'ur moko matin ma bende ng'urgo gin ng'ur mabeyo. To gima timre kae ni nyocha kane indiko ji to SHA nomi order gi court ni mondo gindik jok mane ni kanyo, jok mane ni e NHIF koa chon. To kakoro court nosewacho kam kendo Okiya Mtata ema nodhi court to gi employ jok mane ondik kanyo machon. Koro yudo ka jowa ne onge kanyo koa chon. To court to sewacho ni kiki indik ng'at moro moa oko ma bende wasetemo kabisa mondo wadhir mondo wane kaka ipango gini. To koro ing'eni Kenya ka be joero court be wacho kama wan be wadwan mondo wadhi mbele. Koro kanye ma watemo pango lakini kik jibed gi wasiwasi moro amora. An wuod Oluga kendo ang'eyo kama wae aparo ni ung'eya maber kana ai union. Wiya ok nya wil gi jowa. Erokamano ahinya daktari. Mane kama wabro duogi kendo mondo wabed go mbaka. Dr. Uma Oluga jagoro mar migawo mar thieth waduoko ni erokamano kuom seche. Erokamano Trevor. Mane kama chenro mar duol watimo mos ahinya wabro duoke kendo mondo mupenj penjo manu penjo. Aneno ka penjo go ng'eny adier amba yie ni penjo ng'eny wabro duoke kendo mondo mupenj penjo go duto te kendo abro yienu kata mondo mugo simu lakini sani to nyaka walor chenro gi kanyo. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Onere bang'e.